ngimagi. Giseo jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i kuom rem chopo kar masira kendo omedo ni apisas mag arita ok dwa twak kodgi. Ka otene kod moko kuom jotelo e alworano, jodak dwaro ni Matiang'i omigi duoko e wi arita margi motelo ne yiero ma juma manyien. Mine adek gi nyithindo 4 onegi Jumapil mokalo kana jonjore moko otia mach mabende nowang'o udi e gweng' ma Napitom. Obila nonego jonjore go 4 rakruok ma Jumapil. Same Kapedo, hapo ndio askari wako waliuawa siku ile. Ukalia kwa uchungu. Hii ya wamama wamechomwa kama mbusi. Ninyi baada hamjaongea. Hakuna ndege ya serikali imelanda hapo kwa scene of crime mpaka saa hizi. Mnaongoja nini? Isa ngambo okoeni sisi. Red Cross okoeni sisi. Uhuru Kenyatta hata leo ofisi ya serikali wamejua sisi tunakuja kilio, badala walie na sisi wamefunga maofisi.